ogai mar ODM Raila Odinga dok ne paro mane ochiwo mano mar bedo piny kendo lalruok ewi dwaro mar oganda mano mar gombaka kar dhi ng'anyo makinde ka kinde magibiro ka paro medo nyuolore ewi dwaro mar Raila no ka seneta Mabusia Okiya Omtata to korka kore wacho ni twak makamago gin mana mag ketho sa mamoko kuom jotend kanise to koro siro wachno. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa ler mathoth. Tok ote mare ne piny Kenya, mano mane dwaro mondo oganda jo Kenya obed piny mar lalruok, ogai mar ODM Raila Odinga nyadichiel kendo dok ne dwaro no. Raila koni weche ma jotelo sani puso kamoting'o chik mar chielo gi magina jong'anyo gin mana mirima kendo ni jotelo go onego were gi weche makamago. Owacho ni jong'anyo maki kendo tere doho kaka luwore kod chik. Na kuna chuki mingi sana katika taifa letu. Watu wanapigana, watu wanauana, hasira inakuwa mingi zaidi. Lakini hasira ni sababu hata ukiona mtu akisema ati yo piga risasi usimuue, piga risasi na uue, hiyo ni sababu ya hasira. Lakini hasira ni nini? Hasira ni hasara. Ndio sababu nimesema hapana, piga risasi, shika, peleka kule, funga ndani, ashtakiwe. Raila omedo ni kinde koro chopo mar wuok e ndara kendo bedo piny mar lalruok ewi yok ma jopiny nitiere godo. Raila kata kamano dok ni rawere ka owacho ni gin kare dhi e ng'anyo, to kata kamano onego ji oket twak wira ni ng'anyo go ok bi kelo ber moro amora. Kila kitu iko na wakati yake. Kila kitu iko na wakati yake na msimu yake. Sasa kuna wakati ambayo ilikuwa watu wanatoka kwa barabara kwenda kuandamana. Lakini kuandamana sio mwisho. Hiyo ni tunasema kwa Kizungu means one end. Kuna kitu unataka ndio unaenda kufanya maandamano. Lakini maandamano sio kila siku. Iko na wakati yake. Mpaka ile kikomo pale ambayo sisi tunasema imefika hapa, sasa tuelewane. Tokorka kore, seneta Mabusia Okiya Omtata okwedo paro mar twakno ka owacho ni gigo ma oganda ywago kaachiel kod ratiro ma onego lu ni e pend chik kendo ni bedo piny mar lalruok en mana ketho sa. Attempt to remove the struggle from the grassroots and put it in a boardroom and brand it National Dialogue Conference, I reject. Let the people drive this thing. The Constitution is very clear that it's the people who govern through delegation. And we cannot get to anywhere with the dialogue. Dialogue is just going to be a boardroom compromise to ensure that the current fraud continues. Judole County Siaya komachielo ne ochiwo sir ne paro mar twak ka giwacho ni twak pakamago nywand jokanyo duto nyaka kanisa mondo nyago lemo. Giwacho ni piny owacho mondo wetiyo kod teko mathoth e kedo gi jong'anyo kendo ni chik mane jatend piny ochiwo ne obila mondo gol gi risasi jong'anyo en ataro mar chik. Magene sirikal magini youth gin stakeholders e Kenya kae, Gen Zs. Sani koro waseng'eyo ni gin stakeholders. Kod opposition to moloyo kanisa ma wan jotende to kod josiasa. Mondo ji oduogi e piny mondo los. Nikech ka ji ok oloso to waneno ka gik moko kethre aketha. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Komachielo jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki osingo ni piny owacho ok dhi donjore tij duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC